Wangado tong wadhi county ma Nyamira. Jachiw thieth more kardak ma Kijauri county ma Nyamira yogo ratiro bang' obila moko ma lipoti yango ni wuok e tesend obila ma Matutu ne omonje kendo weye kod hinyruok. Ripoti yango ni Shem Onduso ne okaw kod obila mondo mi odhi ondik dhoge ewi masinde moko mag thieth magikone mibadhi mieno. Mae kinde mane oriko rodhe ma ochune kod donjo e od ang'ech. Kalore kod apisa maduong' mar obila e tesend obila ma Matutu Abdizak Mohamed, ywaruok ne obedo e kind obila kod Onduso bang' ka Onduso ne otamore donjo e od ang'ech. Laktar no dhi nyime kod jothieth e kar thieth ma Kijauri bang' choro lipot e tesend obila ma Keroka. In the name of police officers, we explained that I have an issue to clarify with the OCS, Matutu Police Station. They told me you are under arrest. In fact, they beat me up, forced me into a cell, injured my neck, my chest, my buttocks, my hand, trying to snatch even my phone. Police wamehapa ya kwamba wanafaa kuprotect the lives of people, na wao ndo wanachukulia sheria mkononi mwao na kuumiza watu ambao wameshtakiwa kwao. Tunasema ya kwamba hicho kitendo tunaambia DCI, tunaita IPOA ichunguza maofisas ili waweze kuelezea ni nini hiyo walikuwa wanafanyia mwenzetu. Ramogi gikanyo wadona chakwa kau yueyo moro